LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno ko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Don kaka pile ma pod Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo lela. Koni koth chwe koro beto ng'ich matin though ni it's a dry place but lungano mari nacho mari chieno jamo na mbele chiene mineno mbele miyoko muga mako ya kamera to mana dieri kende wane dieri mwanyenyo lit ne ji twanyenyo. There is something that I talked about the other time. Kisunga biro ledho matin nikech ang'ena wuoyo gi jajawa mafans ga to winjo nde but koro samoro ng'ama gini omako ok nyal winjo gima wacho koro abiro ledha but dholuo kanye mantie kodu kech mabe Luo Trending Nation. Kawuono nitiere chien kacha kuma na wuoyo about the upcoming iluongo ni new incoming management mar Oangla. Girani obam ke nitie gik moko masoyo e machalo charger gi gik moko ng'eni ama walking studio. Koro inyalo neno koleng'ore matin nikech ofukni na opong' gi gik moko matin. Avulu be ating'o nikech ka koth nyalo chwe sa asaya. Oko be na mondo gokinyi. Koro kawuono adwa na react nikech na Mike Omenjo no gochona. Aneno kidi moro wadhi abidi. Mike Omenjo en ni iluongo ni the current chairman mar managers. Mike Omenjo made me know some of the things. But awacho ni gini ber nikech doka wacho gi doka wuoyo Mike Omenjo doko gochona. Gima koro timo marach ni o demand ni mondo mi gol gino nikech otalo nyinge. In fact, aing'eni Mike Omenjo no gochona nikech nyinge no luongi. Several things have been happening in this industry to Mike Omenjo pok no gochona because he don't care. To gine jok mono nitiere kichunga kendo kona ne gimomiyo nok gidonje gino nikech ne gikiaya. So that is wrong mokwongo. Kiyudo ka strangers thou iwinjo ki ng'ama ber tiwinjo side makoni iwinjo side makocha ok ni iniwe awenya ng'ane wakia ni nwang'e kokomo to in ne wakia mano reasoning mar Mike Omenjo. Koro Mike Omenjo mano rach. Gima moro gini tene sane samono gini timore to managers te no donje kendo kata eno wacho ni mano ng'ama ok wanyal associate godo. Tinde to mit nano wene go kokomo Victor. Mano manyiso ni kibeda leader you are we nikech success jibiro hange, failure jibiro weni kendi. Sani ng'ata owe iluongo ni dhapu gi kokomo Victor, dhapu gi kokomo to ne en gi marajawa. Koro kokomo Victor magi gik machieni ka pod ngima
you ought not to have done. You ought not to have done. Michael menjo ne pimo na example ni simi nuchunga kaenda. Tonga munu chunge band ste tonga. Ikechantu nuchunga band ste mo goni kikwane umari band ste ogwela pod ngima notera ka kevuma ka wili mobedo case. Ogwela niti ogwela pokotho ogwela nyathiga do. Ng'ato kariembe LTN ang'o momiyo achunge kikutika simi be ta achunge kikutika Juang Junior kikodhi kamzuka kibao mage gik makwero. Otherwise kanyo narawe arawa Michael Menjo kokidwa no wuowi to weri gi management nikech okidwa ni wuoni ni akiani ino kina okidwa publicity is okay, but a moment me ine ajawa ka makori sebedo nyaka manager to koro to nyaka wawuo ni miya example ni kia ng'awa nonegi nikech post ji like an example winya example mangato nyalo miyi ni ng'ama nonegi, but it is good kopo ni ati ni neko no is in plan because of what I'm saying, then who cares? Jiadi manitiyo gore nego ji to tho mamoko nodag Dandora manoteri ni fundo nyake geche ka ji dhie eliel michich ni kacha gine ne nitie to embe nyakobedi embe tho nokawe. Omiyo I'm still not afraid ka wuoyo so long as ni ang'eni gima wacho to can change somebody. That was not my point. Point na en ni Michael Menjo no olero na gik moko ma ambe aelewa no kona some of the good things mosetimo ma ok richo na an nasedware to tamore to jogi noketo gabaria gin ne ginyalo gino giyie jok madonjo manyien. In fact, I got time to also tell him the same, and I believe that he's also going to watch this. Ninge magero ng'ato. Iparo ni kane an gi scandal kana wuok kamusa anga Moses trend Facebook ang'ano iparo ni na yudo tich kupa? No. Very good. Kuro sama ng'ato sechako kaka nino kaka ni biro kidonjo to in scandal usimuch kujima ni Facebook. That was a wrong move, and I want to just a wrong move nikech no sama wrong ka nungie do you know usi marong it's like ni ngama ndo ang'eyo to mano nyiso ni kawuono kopo ni ati Mike kaki ng'ama ng'ongo winjo ni gimoro timore gi nyathini ng'eyo to ng'ama chiele kia nyiso ni biro jaji ng'acha kaka ng'ama kia iko ni mano ka ng'ama romo gi nyathina to timo kamano nyathina ta ng'eyo. You will not judge. You disassociate yourself with that person. That's the fact. Disassociate yourself with that person. And that's what we did. And I will not, then it is wrong. Kawuone mapenzi. You actually you disassociate. Because when you it was like a scandal. No scandal. It was in the public domain. Okay, public domain. Ngamono oyanyo to negene nen Kofi Makadori dak nu disassociate. Nen kevo maka wili makate ini kona ne miyoga advice. No kone ne bwana wuo dak nu ni disassociate ngano. Kozo nkech koro jogo nung'eyo ane kiaya. Do. Umbe pok ufwenyo wacha ne kanyo to ne rach tiloso kasto koro wachako bedo uru positive iwinjo ok ni ati ni koro an ga negative kaka nochakore no. I want to get my point right. Ng'amono timo makosa ne en Kofi nen be ok ne notimo makosa nokono gima kata unu ng'eyo karakta mar Tony. How did you find yourself? I was on stage. Gimene mako na en I don't know, I was dancing. Iwinjo. To an adier ma Nyasaye kinena an omboi an amor ni celebrities oluora. You know, I was oversight kata kineno kaka
an gi clips mang'eny nintie marwako Musa Jakadala bwana Nyakainda gi ni joka ne maka jok maneno ka ne village iyuda I did follow it. You followed Mike Muchopo nyaka kuming'eya because you are friend Kokomo Victor. In fact, ni kure kwa bedu siepe. Poki bedu siepe no. You've just been engaged in the mention. I don't need in management maru hangala kanyote. Mama samrungu ga mang'eny nga pena ile. Ben is my Ben wo kalana. Angeo Ben kaka poka bidi po. Kaben yelo nganyela Musa. Yeah, you in the yeah. Apart from that, I like. I know I'm not a person ma ohero ga associate gik mang'eny moko ma. Ahero liura kod ji. That's why if you plan normally only can contribute, but okay ninge ka wuoyo. Kosa mana riambo. Very true. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mike Omenjo kudwa no luong nyinge to nikech pod otimo gik ma wadwaro nikech otiyo gi jok ma jo ajawa to ambe jo ajawa ge monye ko wuoe chuno ne nyaka luong Mike Omenjo. In fact sani to koro bire taya nikech ene jatend managers koro kokodwa to chak chon owere go. Adwa ni koro point na makawuna adwa na wuo gi Mike Omenjo kaka koro ase ni ente makoro en chairman mag managers. Let us see some changes. Gik moningo bed ni koro waneno en lokruok ma ji wachi ni bas Mike Omenjo to pogore gi Kokomo Victor. Kokomo Victor tried so much but ne en ng'ama egocentric. Noherore kende. Omiyo nuyao bura miluongo ni mar managers muketo kendu ma ok associate gi jothum to jothumbe gi emomiyo jomoko nying, emomiyo jomoko nyalo chulo kata mana singurum magidake gi jopiano gi iwinjo ema nyalo miyo jomoko kata mana chiemo but kanu dhu loso bura mondo mikuru nene atinga mono telo nen ng'ama yierach nuloso gir managers kendu to pesa to nyako yud mane ajawa ka gimoriwo uma wacho ni ati nuyuduru kaka managers uriuru ko yae band mag jothumbe gi onge gimuse loso manyalo riwo jothum uloso muriwo ukendu mu register under CBO iwinjo makata sani koponi ati ni ng'ato oriembi oya ni onge kumatiye kaka moko kuomu mafuyo kumari maonge kumatiye at least yudo ka nuseloso group ma pod oriwo kanyakla ber but adier manyasaye jothumbe to timo ne ang'o manyalo miyo kawuono ka ng'ato rumo kata bed ni bande ni ogine to nyalo miyo dhi mbele unuloso bura makata koponi ng'ato onge kumatiye to nikech nuseloso bura nuse register un gi project ng'ano ngimane dhi mbele to jathum tuloso ne ang'o e gima penjo jathum uloso ne ang'o nitie chike moko munuloso ma at least mondo mi oga jothum ma fake maonge kumodhe ni atikia ka launching timore to koningo ni show moro maduong' emon waneno launching mara wiko hundwe ka Musa Jakadala oloso mana bute oteno ne bute ganyo notime ang'o uduogo loko gimunuse wache chek uduogo loko ni kwani okujia mini kwani moko ng'ato to kik chiem manu nyiso ni kanyo nu fail Mike Omenjo koro nikech in coming nitie gime paro towards that mondo kik timre adwa miu mana instances moko mung'e matin mono bede public
Ariyo, Amiso Thwango oloso ni kia ni dwa timo release moko e Gesa. Oduogo minda the same date kanyo ma Amiso chandore the last minute ka manyo show ka kuma odhi time moduogo time mana show mwalo Kagundo Road. Bura mar managers gi ne nitie, be ne nitie gimutime to Michael Menjo kaka ng'ama donjo be iparo ma nyaka wasiem nigi makata ka rangi chaki go simu ni ati o bing'e ni gino nyalo ketho na tich. Wawacho gima ni public domain mono timore ming'e mondo mikikuoe. It is either team gimoro. Michael Menjo, ma be in go a plan asking with other 200 people. Ma be in go plan. Nitiere instance moro mono timore ma Elisha Toto no lando show kabisa Kagundo Road. To nikech kokomo Victor go koth ne ging'e ni gise dominate Kagundo Road. Man ne gibiro gimbe giduogi keta mana bute kanyo. Okadagi jomoko reason ga mofuo ni dong supermarket iketo kacha to supermarket iketo kone. Dong be ji usa okraj. But according to unity unity wanyalo wacho ni nikech owadwa chane kuma kama we anatim kama. Koro kopo ni tudwa kete ni atini supermarket dong be yawa to koro wacho koro ng'ato ka ng'ato pambana gi yali yake. Penjo na maduong' ma be nitiere kuma ukale koro koso chike kanoloki koso un bura mar management kaka use register ma un okori relate gi jathum mora okadagi be une gi ber moro ne ajawa koso un ne ber ne un nge mano be nyaka penj ke chun kawuono kia un gi puotho chele more cho yo kadem kocha achiel projects mang'eny achiel ari adek mameku mabe ok involve jothum to be giru ni ene gi ber moro mar jathum mana achiel. Michael Menjo kaka ng'amosomo truth be told kata in ne wacho ni ngima ni ne ber kani pok idonje jawa molo kani donji. It is true. To in kaka koro ng'ama koro dwa lead jo managers ki be nitiere giminyalo timo ma koro kete ni ng'ato wach ni bwana ng'ani nyaka ne donje jawa ngima ne olokore. Mwawe ich lit gi bedo egocentric ma wan wang'iyo marwa nikech un ku yaw group en mar manager specifically jathum ka banda ne odongo en mare specifically to ng'ani osebedo ka jani gi ji nitie jok mosebedo ka wuotho go nitie jok mosebedo ka gone ajawa nitiere gik moko mopango mar loko ngima nyathi ajawa mondo mi kik rom gi ng'ama gone ng'ama go bule band maduong' ka kwa kongo kwa yango okwecho ok ni ati ni en gi chuny mar kwecho ajawa keto ga ji kwecho nikech ngima rach. Be nitiere un kaka koro bura muloso ni ma ng'iyo ngima jotugo koso unu ng'iyoru jaband ng'iyore wawuoya managers un kaka wuon nyithindo gi nikech sama in manager to ji nie buoyi you are like a father to those people. To father oningo bed ni loso dala oningo bed no neno ka nyathine dhi maber kacha moro timore kama. Be une gi plan mar bero ngima jatugo kata mana managers mwawacho no somo gi gitemo matek kata mana Pius Omudho kendo loko Malaika musicals. But be nitiere band makoro biro nwa gi gima nyien moluongo ni contract mawacho ni ati ka kitiye to nyaka iti for at least 2 years kata 6 months kata owacho kata ni one band waka kidonje ti sign contract mar 6 months conditions wagen magi achiel kiki poster mar jathum moro ariyo kata waonge tich kik nini kumoro adek kama to mae terms mag chudo wabiro ga chuli 6,000 every week
kata watiyo kata ok watiyo, nikech sama ng'ato tiye band ni en property mari. In miss show kawuono oelewa, kinyi yudo show imiye mana mijamiye cha. Wiyi ok par ni to ndalo modong' moko tim show gi ochulo show, ochulo ga ot gosondi. Ng'ani tiyo ni kendi wacho ni yawa jabul wan go, jabul kiki man jabul wan go. Guok moro wacho ni anago piano ka ng'ane, anago piano kumari. Igo piano kumari sami onge show. Umari nyaka elewa. Sama in gi show tichule mija chule gacha. Dieri modong' fuok gi. Guok chulo ot gi pieri. Ang'o ma monu keto conditions machalo kamago? Un conditions en mamoro u. Show rach dongo elewa. Show ber dak bende wach ni nikech ma business u. Ma business u manyiso ni people should incur loss and profit. Ok ni win kama wan koponi ati loss to win ka wate kaka jobanda. Profit to mari. Ok tim kamano. Michael Menjo kon jogi ni ajawa wadwano bed kaka tich ma ng'ato nyalo appreciate. Orwak jogi e contract. Koro ka guoko milore ni oti udwa weyi ka pok oromo maybe 6 months muno wacho to compensate. Nyiso ni nitie ndalo moko monichule to koti. Koro to yudo komoro dwa dhi orit 6 months room mondo oyieno renew contract koso yudo tich kumachielo. Ngima ng'ani dhi bedo maber. Onge maber ni Nairobi ka to per day arwako siling 500. E kambi mane? E kambi mar Okoth Jaramogi, e kambi mane? E kambi mar Prince Indah. Iwinjo. Koro obede ot to ng'e maber ni an gir Prince Indah. Nikech chieng' muonge show to dongo lando show matich kienadi ma next year, ma next month, ma next week. Orlando show. Onge show but koro chuno ni nyaka land show status. Chieng' no. En wuok tich muonge show e not but Orlando show matich abich. Nyiso ni ng'ani pod tiyo nu kata mane ot kuro. Dongo ningo bed ni bando ng'eyo ni ng'ani wachulo ga 500 per day. Koro nyalo kawo zone moro to nyiewo go data to post nugo tich. Nikech nitie jok mang'eny mok tie bandu to ko posta ni to nyaka miya love. Umari ok tie band. But mondo mi oket tiju LTN mabendu ng'eyo nyaka miya bone miya. Joma ng'eny ok ti koda but few individuals mosetiyogo keto. Michael Menjo ere kaka wadwa ni wabeta ni wacho ni nyingi to kidwa ni luongi ibiro luongi kapodi tiyo ka resign weri gi giga jawa wacho ni kikuluongi nyinga bas obro we. But in ngima jok mang'eny rely kuomi kuketo ni ati ni ugo mana simu kotal nyingu bwana ka Ruto ji luongo nyinge gi niyo onge ng'ama ler 100%. Mana kaka umbe nuluongo nyinga e WhatsApp group cha anto koro problem man go ni ukaluong nyingu tok tent wanu analuongo nyingu e kamera iyudo gino. Michael Menjo no gocho na moko na several things mosetimo mayie kode kaka nochako gi Musa Jakadala, several things mosetimo to dong koro chuno ne gimomiyo koro chuno ni giduoge giwacho gigi mana ka gisewinjo ko wach bathe moro. Koro wacho ni positive moko dak na luong. Iwacho positive mane ka ng'ani ok nya mi time ne. An Michael Menjo sasa several times. Kar mondo kona ni interview ketim ok atim but koro information midwaro ta nyalo miya ini gari mana gi chien ni ni interview katim ni interview katim. Kazo koni ni poke imanye nade. En moningo keti free ni ati baba interview tidwaro to katim but information moro kidwaro babu to be. Ok magi koro timo bete mana mondo convince mondo ruchi gik mono wachi to gik mono wachi kanyo go tadieri. Ano wacha bwana. Wacho tu. Yo wacho weche ko yiengore yien ma yien muthirno. Kech wane piny motuo. Nyaka walokre uru. Koro in coming team madonjo sani. Weuru keto ni ati udwa mabero gik. Weuru chalo gi jotendwa ma wan godo ma ubet medo mana salary gi
kia ni timango. Un kaka managers maga jawa, beta urua jawa. Omudho no beta musical, ilungo ni Malaika Musicals. But noko sit reg, mondo mi gini o spread mondo loko ngima jatugo. Omudho otimo packaging mang'eny ne jathum. To jathum ni is not jathum kowejo mutiyogo. Emomiyo jo ajawa kwecho yote. Nyaka japiano mipani chulo maber ema onge pesa manoma. Onge MC to koro akia, MC to koro mkep kwecho. Kenga. Mia. Inyo. Kendo nyaka managers wacho ni jo kwecho. Sama nyathini kwecho, onengo bed ni nyiero nyathini koso onengo bed ni bed ashamed ni ot kae ni non emomiyo nyathini kwecho. Nikech kopo ni ati nyathine chiemo nitie, tinyalo chwade kikone ni madong chiemo. An nentiere nyaka band moro minidhi ndika ma manager convince ani ni ng'eni kopo ni wamiyi 1000 tichake yudo jok moko ma bende ber. Manyiso ni gimbe gi encourage kwecho, jok moko ma bende ber. Ok inya ya mok gimosie gi 500 moro, 1000 moro. Inya kata mana ya 4,000 kwa mendo gachieli mana 5,000. How many people work for 5,000? Yani ichuli kigo kwano nyaka gika kidhi kwecho. Na kono geni mago nonsense mano kanyati. Mago fake. Kasto ni jogi, jomadongo giendi, mawuondore ni dongo. Nikiluongo nyingi to gimi hopes moko mondo mi imbende koro ibed convinced. Niwe nena LTN no kaka inene no. LTN ni ng'eni nyalo bedo maduong', nyalo bedo machieth to onge gimutime. Na penjo Michael Menjo, ere effort mosetimo kata chiel kaka ng'ama sini e gini mondo en sure ni LTN obede kuma ber. Nikech ka en giri ji koro ken giro mari kaka geng'eye. Ing'eni ma to koro convince mana ni ati ni koro nying Michael Menjo ne makigolo to LTN odongi maber. Maber kisegolo nyinge no to chala gi jasiasa. Men kuche ne makisemiye, yani Mike dwano dong maler ka pamba. To be onge gimo dhi timo next. Onge. Nikech okomiye kata hope ni koro wan kaka managers ka nitie shomo reo to wabiro miyo LTN priority mokwongo. Onge manager mabiro recommend LTN nikech ging'e timbe magitimo, ging'e ni kumari ni kanyo to dhi menyogi. Mabe any other day magineno LTN to they feel uncomfortable. Truth be told, these people, there is nobody who is comfortable kagineno Umari. Ok ni Umari ng'ama rach. Umari ok dwa gik maricho. To gik maricho go ema gitimo. Iwinjo. Be jathumo ng'eyo ni kosetimo gimoro marach to ringe LTN kacha yawa koso giketa. There is a time maja ng'ane udire gini negi bedo involved kanyo ka jatende kia no ka uchinga. Ji odhawege sakanya ng'e nena koni magiyo. Ging'iyo status nyaka tungi pana dhi keto. Ka onge gi tangible evidence kech na kien uchinga na kien iwinjo. Negi informations moko mochoto. Akoni mago gik mochoto awera go. Eora. Koro onge ng'ama biro recommend because these people dwaro jok ma hide the truth. And that is why they saw it earlier. Giwacho ni bwana boy ni biro gi mbi mapek, boy ni biro golowa. Wat kire chon kapok omako piny. Nyasaye miya ng'oni. Wamako tinde gine magigocho ka giwinjo ko taj nyinge gi mondo gol. Michael Menjo kok idwano luong nyingi we tijino. Kanyo tiluonge ji baba. Mabende okana kende maluongo nyingi. Dong ni winjo kata ni bedo gine mondo thichi oko. Koso no kiwinjo. Echo buchi go mana ready sikwe migo ibuchi. Mane muninga bedo siepni nikech anta kora moe kamera. Otherwise da bedo jogo ambe de kora wacho mane top 10. Anera Michael Menjo. Era minena ni era. Kech wanto wachala kabich. Ka piny tek tichamo kaka lot. To sama piny ber mok idwa lot no to be wan micha kiketo between the fruits kaka iluonge ni salad. Ng'amo nyiew chips be chak yudo maka wane bath chips kayo. Eyo. Iluongo ni cabbage makata kopo ni ati pinyu tami inyalo chwake kamano tichame rachar. To be ka pinyu gine tichwade nyanya to chako bire masawa.
Cabbage nyalo kata mudu manumu. Koro iluonga no mari cabbage. Ko kidware tendi ni to pod anana kodi tendi kanyo waringo mane lak pap kama nyaka oko. Iwinjo. To be okano ni okamako ne ng'ato, ok ni amako ne ng'ato. Ana wacho che gik matimore mabe ng'ato koduogo bet piny to wacho na adier machano timore kata mana wach ko komo Victor no wache group ma miya screenshots mang'eny kumudho gini no wuoyo utewe uruondru emani koro gini nikech koro gimomiyo koro amako ne kokomo ne head no kona ni bwana kidwa konyori manyi kokomo manye gik mini wacho kuoma was a lie. Odhis to nobiro gi manager ni luongo ni Wuod Amboro. Ajigo Wuod Amboro. Ajigo. Mo ng'e mo wacho ni bwana mari gik miwacho ka bwana gi kar life. Adwa dhi kono joka gima tru. Ajigo poko tho donge en ka en one of the managers un kode e bura kanyo. Onyalo wacho gik mawacho gi. Onyalo kono. Mo wacho ni bwana ng'ama nochochea wakache cha ne kokomo Victor. Ajigo and one of the managers no biro ma host gejathom iwinjo ma dhi atiyo moko chula because an mana gi passion mar art eyoda koro Mike we wawuoye gini mondo mi koro jatelo beber mi wuoye wiye ok jatelo machiwo threats to gim ogemo example gi joma notho what biro tho tok ma to makoni ni jatelo chiwo ga gik moko mag encouragement. Owacho ni bas Omari se wacho ni eti okwagine be nitiere kata Mike in kata mane gine kanyo dongu ng'eno Omari to exist kendo live streaming tagene unge maber ni eti kidwa tim gimoro be nitie kata kumese recommend ni bwana kanyo we LTN odonje be osechopo kata ko LTN kata Omari nitie shows makata unuse organize mang'eny kata mini sungo na mag Musa Jakadala there is somewhere mise recommend kare makuri lero ka gik mise tibe giwe an koro giga donje nari to gigo magu pidhi ano koro kiwe timi gigo ni sani wan koro watimo sani jaza gari in fact bedo ni kusoya no mea gini I'm not part of maybe your success or failure. Koro manu keta e position maber mar wache kaka en. Nikech kano keta wawachi ni eti no keta to gimoro dhi otimore marach to I may be part and parcel of that thing. We uru wuo e gimoro kiwuoye. Mane ka ji dongore. We uru keto ng'ama simu tung'e maber kendo namba na public. Unu gocho mana ka nyingu otal. Kuwinjo nyingu kumoro kama ti gocho. Bise gocho ne kwani Omari you are doing a great job but koro loska en mana los isa manyingi otal no anani industry ni sama Javan ogolo thum agocho ne ke Javan ng'ama badi na kone bwana gino tomet eyoda aya kaka Talanta is my friend ogocho na ok mana ko luong nyinge kende kaka Talanta wacho ni Omari ni bete komera winjo kigini kaka Talanta gocho na wan gi Elisha Toto a friend of mine though ni en a friend mochungi chien opani Omari Omari no kibed friend ne enyo nyalo gini but nitie zamo gocho no ko in jigocho ok ni namba na in go ti gocho na kieki winjo nyingi ni otal to nyingi italo nikech ine mikelo ri public otherwise di bedo di gi nyithindi ano kanya biro ni atelungo nyingi no to nikech ine midhi bet gi team mag pang'ang'a nikech oangla to en koko koro kiluoro koko tidhi manejo pesa gine imanyo kumoro apail tidhi ponde kaka wan gosiepa moro iluongo ne Bernard ngachi iluongo ne Bernard adier mono manage game changer ne iluongo ne yawa en Bernard ok bena ok machunye rach ni koro kawach bena awacho moro ni beti wiyo se wilo gore ne no manage game changer ya nyien man gi tika ni luongo na bwana an gi gusirwenya bwana kano neno ka kokole sani cho en ka jo pesa apail idhi luonge kanyo namba ne yudore mana matin ambe ng'ato kose upgrade ja pesa ambe namba ne okago nagoyo namba ne mang'eny dalo mon wachandre kod game changer
kaka no upgrade kaka ambe na we game changer tachako timo gige na ti an mane tie yien to ji neno kendo Mike Omenjo winjo kendo gona simu ni omera nyinga kiana ng'o rucha irucha ng'o okay wacho no mari let me clear the air to koro gimi wacho kawuono dhi neutralize macha gigi itimo Diamond ang'eni ong'ere molou kendo yudo ni ati ing'eni kiwacho kamano to kabi yudo okanyal yudo kia ang'o wa corporates kiana kwani Diamond iluongo nyinge manade e yor nyemo e yor kiane Illuminati e yor ang'o koro mone gine kendo endorsement en go moingo jothombe wa makuru wuondru ni ati kiani kian nyaka koro profile bed clean maka chieka Oangla first of all okena clean field nikech olil koro chuno ni nyaka yweya nyaka chingu bed maler to ywecho no nyaka ting buru no tingo joma ne kanyo sami ywe kama to buru koro Mike Omenjo gik mowacho magi golo buru ema tingo ji kama but eventually kosebedo maler to ji biro enjoy gima kwayo en niya keturu chike madhi favor jotugo ok ni jajawa en otara nyaka pile irido ni bede uru maler obet maler gang'o to kuchul pesa manyalo keti maler kaw jajawa kete contract konene watiyo kodi fose ko leo ne tich to koro chuno ni nyaka chul kambi ineno gimomiyo ji leo ne tich onge maber ka ng'ato luonge to kone dhi miya lofu to leo mago ket band medo botegno kose sign contract bas contract wacho siling 600 ibiro miya 600 makata koro yudo jalofu ok nyal nikech no setwe gi kambi kidhi kocha cha tichulo kambi nyaka chul nikech leo dongelo no ningo be ni chieng'no iketo pesa ne kambi mondo yud kaka chuli magi onge ena gir dhok koponi ati ikwero manager moro matin ni riembi to riemba jigi ema koro ketha jawa utime ang'o jok modonjo manyien koso udonjo mana ni ati puotho chele chairi kaka ichaki pure ere kaka wachakwa haya puotho duma moro kanyamwa mago konyowa magune makonyu wadwa gima konyowa wadwa gima konyo mari gene iwinjo gima konyo mari gene utimo nang'o ok ni gima konyo ko stretch matin to konyo band leader unuloso gik makonyo ko stretch matin to okonyo band leader de nyathiwe mago ajawa kokod Jarapogi de gombo no timne nang'o nikech nyathiu ting'e maber ni de dwaro ne ber uru sando nyithiji to nyinge ugere makuwacho ni tugo ugocho ne ok kungu pim ni ati mano ng'ami wuoyo no ng'ama poke pedho poke miyo gimoro amora poke gi it threaten nang'o to be nitie sei moro mawacho ni a person that you cannot bless you cannot curse mago pok winjo un nang'o tweru somo kendo une positions madongo mokuda no luong nyingu biro ketho siepa moro wacho ga ni Ozuo iluonge ni Amisi ok Ozuo makonugo I accept ni mago no timore but waketo change kaso gik mowacho gi chalo file chieng' moro nel koro threats moko manono mundu waketo were go uru kabisa beduru positive kisenge maber ni atidwa manager jawa weneji nyingi no koro nyingwa ochalo gi inda sani ko kudwa luongi nyinge to ringo mowe jawa kabisa mogine but kapod en industry kapod nyaka luonga ka ng'ato tho indo nego korwako pete mano mar Illuminati kopong'o kumoro ajuoga kotibore nade and that is why Inda is growing to koro ng'ama dwa no manage ji te to chunye tin makuluongo dichiel to go simu wana an gi kaka Omenjo ne gocho na nyoro an go te gik mono ko na achievements they are so good tan achievement go kore kana winjo for the very first time nikech an natin an Mike Omenjo kenya mia time ne koro ko winjo ko gwele matin makoro no bet manager akoro to mari an ng'eni okayuara ga gi an ng'eni ang'o an ng'eni koro ba ing'egi nyalo ketho tich ng'eni kena gin to make gi concerned to ando kana adake od 6 months oko chuno gi mago ng'ama gi ok gi associate
be ok gine gi utu ni yawa nyathi mon wachungo cha en to chiemo ga nang'o pachgi pok nobiro kanyo be pok nochope mano ng'ami associate mano ng'am noki associate go kaka giwache ng'amoki associate go to gi un wede uta ng'enya ka wede jomoko mosetimo timbe maricho modhi kata jela genuine reason weuru gik moko muchoko mondo ng'ato dhi ni otalo owacho 3 letter names kia for menju idhi e jela moko mono kevo gene dhako keto motera gode jela mabe ok aneno kako timore ka Iti wede umose dhi e jela genuine reason orepo te mang'o kwelo giwe bedo wede u iwacho ni ya kogno kodongo mabor by the way anang'ado ga koka kogno kodongo mabor ok ng'ad lwedo te kaka nuneno timo cha ing'ado kogno iwacho ni nyathini anto konya tiye bandna but kopo ni ati onyalo make agreement gi ng'ato ni utiyo sawa ng'ato king chod lwedo no te kogno kodongo mabor to okwa ng'ad lwedo te ing'ado ng'ada kogno no kende to chak tiya that is what I'm talking about ng'ama lead ji ben ng'ama wholehearted ng'ama mari kawuono onyalo miyo option mari wacho A umari wacho B to dhi ogolo wachne to dhi nego mono mari wacho cha Michael Menjo kadwa maber kaka no semiye achievement mosetimo mabe fact aduoga wacho ni karakiaga gik mang'eny kuom Menjo ting'e nade to konya mi time uthindo unukia winjo yani be kaka wuoyo ni en mana nyadhi mago ukia mago ani mang'eyo mago unukia mago ani mang'eyo mago ukia mago urung'eyo unutindo ulak utimuru nade walak ndiyo ang'o misetime towards it mondo mi wayude iwachi ni umari ni anasetemo ka koche chiemura luonge gesa koche chiemura gene ga koche otamore koro kotamore to koro anakia kaka time joaja wagi teonge ng'ama nyalo peko dhoge ni kona advice mag ng'eny go ng'eny ng'eni LTN ni dhi mabor dhe ka nyofa to onge gimetime ine position mar konyo onge gimisekonyo ine position mar kata mana chiwo portion moro matin wachi ni umari kobiro kama wayud ne uru kata mana 5,000 onge chieng' mise recommend tasebedo ka dak koro asebedo ka dak kaka en unprofessional no iwinjo kaka en unprofessional nasebedo ka dak kode professionalism midwa kitni okimake be ng'ato moro wane kichungo odhi malo iwachi ni nwadwa chungo mari to tamore wamako ng'ani watero nyaka kacha iyudo ka nyaka media moko matindo omi chance mera nigi microphone mamere makadwa lando maka gimoro timore mera magin mbele mera omigi nyaka sedi ang'eng'e kama koni Nyasaye ite an aonge gi ng'ato mbele ka Jehova yine mak bada to mako maka kono Jehova nadwa kamera aonge dayo tanyiewo nikech ambe deyo lura mane adhi menyo de meduru mana lura an komiya dayo achiel to mano goya piny biro lando ma de meda uru lura nikech adwa na ti ne jopiny maler atiyo mana tijena sani aya tich abedo ka arito mana sanendo but adieri takiro koro anwa konu maber kiyudo nyingi kotal kumoro to idwaro maber gik moko mogo simu ni gol go mago to gik ma outdated nwayuare gi kevo mwadhi nyaka jel mwadhi nyaka sel bang' sel tang'eni ng'ato ka ng'ato neno position ni nikech adieri moro to nene kumoro an gik ma wacho gi gin gik motimore na ayanga be okapande gimitimo maber iwacho niya nawinjo ka ng'ani owacho kamane kaka itime kata Tanzania ok en mar dhawo ok en mar gorruok ok en mar negruok ng'ane noluongo nyinga inego ng'ane noluongo nyinga igoyo ne kia ng'ane notho nikech ne post ji an tho mar ng'ato ere kaka relate go an
dak ipim na be ng'at ma bende nodhi onyewe metoka. Un encouragement ukiana kwani un ga dum prophet ng'ato gocho ni nikech nyinge umenjo gocho na wuoyo koda wanawa to gige nego kichoko te gin mana gik ma discourage ni dendi ni aba mondo iruchi gino bang' kiserucho to pe pod giwewe kasto dhi go kore ni ando ng'ena wuoyo morucho ng'an to Nyasaye bonge maber ni ati mera awuoyo to kata ka e gik mawacho nyaka yude peace moro mar diri mokalo kama kwani Mike muno luonga kanyo kende don komo opong'o kanyo nikech be en e gigo to kata Mike no dongwa kone ni Mike no enda ko kawe part mowacho ni yawa joge pango mondo othuchi oko to dak bendo kawe part makono kokomo ni oweringo owewe mbo bede ruled kanyo to Mike ko winjo ni aruch gino te Mike ina chaya muchaya gone Mike gona zimu to penja ni ing'e gima CBO ona Mike ni okawa matin batonge noma anu neno ka ukawa ne kaka an ugula kumanti ana village ana ke watch na poka chungo gari to wuwa kama papicho betka takira dieri koro gima nyaka watim jothurwa Mike isebedo ng'ama jatelo bed gi chuny mar wako ji bed gi chuny ma kineno ka gimoro rach tinyalo kono ng'ato mane kaka leadership en iwinjo emomiyo seche moko nineno ka wapingo jatelo Ruto nikech nodhi ochopo kuma ka kore etajo gimoro kama tibedo abducted to ne timorega kata mane ajawa ka chon but Nyasaye be nyiso gik moko to jok munu tiyo go osetho to kune mini tiyo go ji osetho mini tiyo go nego ji osetho mini tiyo go osetho to kune uwila ng'ane no sigini chakwilo nyaka bonsas moko be pod dong ni tiyo go to muga moro nyocha tuo kata mana yoda ndora kocha fans muduogo iri eduogo oneno kaka gine mogo koko yawa konya uru kianga seche goto omari okidhi manye ng'ato gire manye kiang'ane ni dandora mondo gine seche goto mari manye omari manye seche goto mari manye you people are unfair so jok madonjo manyien nyaka uket chike ma ensure ni ng'ata mani Ohangla fraternity is scattered from otherwise podi biro mana pingu tibo pingu gi facts ni puothe umana ukodesago nikech gigi tajawe mokelu dang' ibi ka ng'ato ibiro ka ng'ata dir ma Nyasaye ibiro ka ng'ato idonje dalane tiyudo ka ng'ato bene o host e kona changacha no host e kona cha dong ku joma bero ningo bene ukwongo bero dalani unu choko rukas tu wacho ni wan ka kwa chokore ni wane gimo biro ya gode dala ka dir mo Nyasaye okrach un gi business mind to dako bed business mind mo involve ji ma benefit involve ji nikech ka in manager mar Elisha to nyiso ni pesa ka ok Elisha kanyo true or not true, that is the thing. Mabende kata mana nying, then a manager, ngo. Nyiso ni once in a while you are in management team. Don't. Unless no nyengo no tinde no lose meaning. Michael Menjo was once a manager. Odire and manager. Kokomo Victor and manager. Pius Mudo management kanyo kianga maraja wawe maraja majo moko be okosome to bege time maber nikech gigi to nitie moko mabende are gifted time sawa maber kabisa muri uru kaka management kata percentage matin muduogne agulu marajawe maonge unu kawete kendo winjo ko Michael Menjo pakore ni gino onge kumuri let goge jathum onge kumo nyof goge jarith to jathum go temuri u what is a unifying factor
en ajawa. True or false? Very true. And so if you are good people, what do you do to this unifying factor? Unu dong kuriuru ngato to seya kaka Katalanta, owe kaka Katalanta kwangane. Uwe kuriuru be nitiere kata gimundiko kumoro ne manager kimako ngato. Toil kode for 1 year. Undiko chike maber magaidu kaka management makoponi atuyedwa dhi kaka Katalanta mate igirwa kaka jo managers mai kaka en achiel watiyo kodi for at least 1 year. 2 nyocha jajiweke wacho ni nitiere managers moko machenjo jotho machenjo bwana makawuono ka en gi ng'ane kinye en gi ng'ane kinye en gi ng'ach koro kia kata notim nang'o. Jothum loko manager maloko nikech onge chike murito kanyo te ka un gi bura buchu ni otim ang'o. Dong ma ema miyo duogo wacho ni un gi personal nikech gi buchu ni en mana gik ma un ema utimo kendo mekugo to timore. Wadwa dhi puro kadem ji gaga opuro wadwa timo ang'o ganene opuro to in tipuro to artist mi manage to pod ni mana kacha. Ini puro artist nito nigi show achiel a month bura turo mo pile buche gi uwachang'o. Be une gi referrals me wacho ni ng'ane kiyudo show adek mi ng'ane achiel mondo mi oboost go coach chama uni bentie kako nyalo boost mane gine band moro ma wachi ni ne chama mar management kako chama mar management ni instead mar olo pes moko mane winjo ke bandho Tony Ndiema ka be manager unyalo boost kocha nikech ung'eni un to une industry ka makotamore to dhu loso show to wacho ni show mwaloso ne nwamiyo Tony Ndiema pesa to nokoduoko waloso show ni en mag management mwaduoko go pesa wamanyocho wamiyo Tony une bura but koponi pesa rumo tigocho ni miyo man Germany nwadwa dhi e show kiena ngo koro mana ngo magino gine okamomiyo wacho ni gigi en mana gik ma une makonyo ng'ato ni management kanyo nochwanyore gi ng'ato tok wachi kari un gini konyango ere kako konyo jo ajawa be nitiere buchu ni kaka strong minyalo luongo mari mabed Samond gik ma wacho gi tok donji nu to gen sense makata unu winjo ka gen sense nikech mane chama mwanyalo wacho ni bwana chama ni kuro tegno mara gicha sani strong wacho ni bwana chama cha sani strong marach makata jomoko koro luor ok nyawalo ga jawa nikech wasebedo strong iwinjo ma wan buche wayalo kendwa to mama nyaka jabul tero jakom mar management ka police nikech onge ng'ama nyalo approach kawuono ng'ato golno ya dala kendo orne transport gi joband kinyo riembe be onge ng'ama concern ni yawa wuoyi mono ya kanyamwa mono biro gocho ne ng'ane gini to riembe ni en odak na nikech Nairobi to en shamba la mawe makoponi uni achiel to ningo bed ni ung'eyo whereabouts kata mana ja piko kidonjo to gi kuonge register mondo migi nyalo miyo gi yote following up mana jawa onge go ana jawa onge go jawa tek ni wanyalo romo Red Square ok kech luongo ni Red Square kusukani in pinyi molam tek ni jatelo modonjo no inyalo pako anto mago gik mokatem apako setimo nang'o don kata Michael menjo ni gik mokwano mosetimo madongo go anto onge mosetimo na kata chielo ng'eyo koro komo Victor Erutiyo motheche ok oretae onge gimotimo na kata chielo ngima na ong'eyo ni ndalo monen ka Freddy natiyo gi pesa na mondo adonji we walo ni nomiya gini omiya kanye to noiko jaket kan ka Freddy ka
oko mwandu karit chieni ka thana ka ngima kama watieko atieka be polo pola dech gi chak moko bisiemo ne Nyasaye ni mache ngamono otesa ngima na e piny maloko na dech gi enjoyment ma ke chanta ngeno ka biwang dadieri ma wache piny gi but adech kodu kata mane mach kono nikech ubiro chajo na simu tie penjo moko mabende ani abo the live nyaka polo ontie penjo moko mabe pod abiro dech kodu koro emomiyo wetie kore piny kamono kwa dhie polo to beduru zipe mabiro chajo na simu e mach komu biro dhieno koro chakane uru bedo positive to chak neno wa ka ji chonto no kwan ji une monunji but sani koro tungen uti to wane mwadonjo upende usipende del nolos kamano kata wan wabiro ti oro luor moro bo bede matin owe chalo moro munu nena ka miel go gi law makware ga sacha luor moro koro chak bede ane matin zana ngama lielo tike sawa nyiso ni kuonde mulielo go te alielo sawa kasto yore mu survive go te ambi ang'eyo gi en mani koro nitie moko mano kadwa but ang'egi anyalo manyo dayo anyalo manyo pete anyalo puodho ng'ato anyalo ma ng'ato chiege anyalo nindo gi anyalo nindo gi dhako machori othoto nigi pesa mago yore muyuto go wang'eyo inyalo loko ng'ato inyalo yudo kuma ng'ato nigi shote dhi loke ga winjo inyalo mayo ng'ato promota wado ang'egi an ka kadwari adwara oro points ga malai maketo go winjo ajawa bobede gi council ge mawach moro be nyalo bedo settled ki ajawa ni ajawa wan wakere makopo ni eti gimoro timore marach ni mano ni e bande joka ng'ani karuri uru makachietha kokunyal loso ajawa to riwruoku mag management go losuru kata nang'owa self help group owe relate ga ajawa ni ajawa miu empowerment to unu empower go yourselves woguru woku konwa gimuloso ni mama koro gimomiyo samoro kata media be ok recognize umbo ku recognize media is there any time mabuchu no seluong ke kata mana Wasafi gini giluongo joge gi makocha u brief wa iwinjo be usebede kaka team no wacho ni bwana koro waluongo mari gini simi mondo mi wa brief nikech magi gige jajawa gin gik mani public domain unuro mokosero mogiliz unkusero mogiliz mano unuro moge peny ngema unusego buchu seya magi gik manie public oningo bed kata ni eti wan gi briefings magajawa aneno kaka LTN wabedo gi briefings moko magajawa wawacho ni ma timore wan dongi gi wange mana ge thuonwa koro kwaseng'e ge thuonwa to winjo ka kumoro wuok marach chu nikech une mokurwa brief wa uneno ni ati unu nyalo kendo koro woguru oko tu wacho ni ma otimore kama nikech kopo ni en gira jawa to en gima ni public domain kame kukende chenjuru gino obed kata no menjo self help group kata no dire help group winjo tok ni ati nu keto ni group ni managers kiana ng'owa oangla managers onyofa managers to onge gik magigo konyo ga jawa onge bura minyalo yal kata mane ajawa ma the successful moluong team wacho ni waraduru kuma kama be ji yale mamudh gine nyaka yud ka team ng'ane kuotho gi team ng'ane kia team ng'ane obet ka ng'ane to pod luongo ni ati matako LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela nakalo kumoro kanyo notimo pi koro anawacha yweyo
namba na pod public pod unyalo go agoya, but adieri to nyaka koro wakone jopiny weuru tiyo gi nying Ohangla mondo uber go ngimau. Ng'ieuru gima nyalo konyo jathum makata kawuono ko owuok e thum kaka un kawuono kuwuok e management udong' e team no gi projects mutimogo, en sure ni jatendi no kieri adieri tiloso ne mikakati moko makata kopo ni uwuok e thum to pod iwacho ni like pod nitie gimopinde gi profession ma pod onyalo kwana achiel ariyo adek. Kaka undong' uneno kuliere management makata riembi to nuse tang' chon muloso buchu ma pod biro luongi mana ni Ohangla Manager Group. Oro loseuru gimoro makata kapo ni ati dayo moro kawo ng'ato molalgo to kolal nyweni uduogu u-celebrate. Ku-celebrate to rach nikech mano rombo mowuok kanyo ma una monego bed nurito. Koro nitie gik moko muloso ma duogo kata rombe ma okogo bedo iye. Tok ni unu pango mana kaka unu puro kendu, ng'ato to onge shows. Kwa kupuro kendu, ng'ato to kumu manage dok mana piny. Kakupuro kendu, kakutimo kia nang'o kendu, mano lokuru nying no. To kwa puro luonge no Ohangla to konyo Ohangla. Mago onge. Mane momiyo wan waluongo ni Luo Trending Nation. To wawacho gik matimore Luo, gik matimore Komari. But wan gi channel mar Umari Nash, koro ago mani parody. But e Luo ka, to gimoro mama timore Luo, mane momiyo kokidwa no wuo e nyinge Luo Trending Nation, weri gi gik madhi gi Luo, especially entertainment. Weri go wach ni wadan pressure makanyo ni ga malo babu. En ga malo manoma. To pressure no nyaka ibed ni ati inyalo sustain. Koro uwinjo gik mawachogo. Ng'amoneno ka wuoyo marach, kona comment kanyo, I'm very flexible, I'll upgrade. To kigocho na to duoka ka. Komo Victor gi ne jok moseyie gadieri dong uneno koling' aleng'. And we accept. Kendo Jehova muka mos ne makose gole telo kamane kaka biro timore ibopo ni ati oonge jathum mu manage timore odok dala kaka nodwa duoko jicha. To samosi wuoyo nyingi tipenjo ni ati koro kidong' kionge tich Michael Menjo. Ambienda penjo kama. Ndalo mana dong' ka onge tich 6 months ya nuwinjo nang'o to nutimi ang'o. Iwinjo. Unyalo neno ni ng'ato gele. But koro environment nyalo make somebody to be ng'ama en. Kan jogi ndalo mine chako noko concerned gi ngimani. Gin to gidwa ni concerned gi ngimagi ma ni gino nyalo ketho na tich. Gino nyalo timo kena ng'o. To anto na survive 6 months maonge tich. Ma une munu ketho. Sechego unu wacho ni nu disassociate koda. Tichaki imiyori. Ichaki kona ni kia ni Kevo Makawili sebedo kemiyo advice. Ko Kevo gene mono wacho wuo. Temo nusero mogo miyo advice. Anto ko na donga chamo sondo na. Koso anto ko na nego ng'ato egese chieng' no. Kech Kevo gene ga pani jok mono wacho wuo. Walo kachien. Walo gi buogo ji gi history mono sekalo mabe wan onge gimono konyowago. Wan unyalo rwako history masani e gik matimorege. Ndalogo ne onge media mawuoyo kama. Koro gik munyalo timo sani en ni unyalo jumuisha wa gik matimorege. To koro wabedo part and parcel. Simple. To kukonwa history ma wan nokoyudo wa. To expect ni waluorugo. To wan gino onge gik mosetime ngima. Pod en LTN wamedo kete manaka pile.
oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, Nyikwara Mogi Juang. Pole. Okundi Nyikwara Mogi, ngato ngikwargi. Anta Nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Munena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng karafer. Awacho kama. Sani kora wakwayo support. Ngama support waonge. Uleng. Kwa wacho to ni jothum kwecha ahinya. An upcoming. Sekwayo joma sekwayo support ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelo no gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'o wa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudruok Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'amo werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni nyalo chwade production, audio production michwade video. Nyiew ne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. Ana Jos mako chieng. Nasewero wera achiel ni YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kata ti subscribe na. Iwinj wenda no. Kiwinjo wenda no bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos mako chieng, mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene joka nyana. Konya subscribe na utinga malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa sitingore malo to wachaji. Konya. Kacha idong en kinda gi Nyasacha. Batan gi chunya tang'ino ka changato. Okanyal changato. Kori ni konya ng'ama nyalo konyo. Kochuno nyaka konya kata ne nyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wako manero kamano. Wadhi wa support LTN. Oting LTS malo. LTS en chenro mokel go Omari Nash kod LTN. Heru kamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donj na YouTube, subscribe na, like, view. An mane dhi konya. Heru kamano joka nyana. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe.
ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.